Wasudo nyako Ramogi wadonjo weche mag ohala. Wuoth mar ndeke madongo kaachiel kod mago mawuok e pacho ka ne orochore kaluwore gi ng'ikruok manobedo e lapa mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e boma ma Nairobi. Mane otimore bang' achiel kuom ndeke mating'o osike kethore mochwe okwamo e apaya kata runway manie labno ma Jomo Kenyatta e seche mane oikore mar fuyo kowuok kanyo. Joja oko nigi ler mar wachni. Ng'ikruok mar wuodh ndeke ne okwako pacho ka bang' ndege mar piny Singapore mating'o osike kwamo e seche mane oikore mar fuyo kowuok e lap ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi. Ma ne otimore kaluwore gi Mach mikoni ne omuoch e injin mare mochuo tucho tiendene 11 seche mane ochako wuoth, gino ma bende ne omiyo tend Kenya Airports Authority chungo chenro mag wuoth e alapno. Nimekuja hapa kuleta mteja my sister in law kwa kuta ndege zimekansoliwa ati rana haifanyi kazi. Sasa hatujui ni kunaendelea. Kwame mare edier yo midendo ni runway ne ogeng'o ne ndeke mamoko manonego bed ni piyo kata wuok e alapno, kaachiel kuom ndeke mane odeko e thuolo mohewo seche 2 en mano mawuok e boma ma New York e piny Amerika. We came here for our flight this morning and apparently a plane's tire popped on the runway. So we got on the plane and they sent us back off the plane. We were on the plane for 2 hours. And we waited there for a few hours and now they've sent us back home and they'll tell us at 10 whether or not we'll be going to the UK. Quite frustrating. We weren't really told what was going on. Even now we don't really have that much information. Midhiero makamano ne bende okwako alap ma Moi International Airport Mombasa ni mar thoth ndeke mane dhi alapno ma Jomo Kenyatta ne bende ochuno mar deko. Kaluwore gi jatend migawo mar yore mag wuoth Kipchumba Murkomen, chenro mag wuoth kata kamano ne odok e wang'e kar sa 10 modhiambo bang' golo ndegeno mane okwamo. George Aoko, Ramogi TV.